kaka wabedo ga godo ngeso ka ngeso en cheno no mano mara mine wacho ka mine wacho kawuono wantiere koda wendo wa e studio ma Kisumu mabede osechopo kaka wuono waloso ewi ohala uchumi kanyakla koda yuto oimore idhi nade gi Kisumu kanyo. Adhi maber ahinya Jailiesha. Iro kama na yenya mana nyingi pio pio kae to oboduogo iri bange. Nyinga en Dorcas Atieno Bote, aya Homa Bay County, anyar Kochia, atimo ale County mar Kisumu kae, chiro mar Kibwe. Inya mano kanyero wendo wa odhiambo makawuono Dorcas Atieno obiero mabendo wabobedo ka waloso godo e weche mag ohala kaka bende sani ji ywago weche mag uchumi kanyakla koda yuto mantiere piny mano kanyero bange e chendo ni mano mara mine wacho kikidhi maboro kata kamano wadonje weche manyien mabende waiko ni odhiambo masani kamago mabende wamiyo pek gin magi. And we're here demanding today that Bwana Linturi must leave office immediately. Nimewasilisha mswada bungeni wa kumfuta kazi Mithika Linturi. Jotend Azimio koro dwaro mondo jatend migawo mar pur kod mano mar thieth ogwetao ewi midhiero mokwako migepegi. Konywa uru kaka timo tama. Nena yora pika. Pile ka pile godundu nane. Wawinjo matek. Koth mapek mamedo chwe pacho ka kelo midhiero e ngima jodak e boma ma Nairobi kod gwenge mamoko pacho kae. Piny owacho olando golo omenda mag chulo wede jogo manowito ngimagi kaluwore koda monj le bunge kanyakla kod jogo manoyudo hinyruok kaluwore kod monj makamago. Machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en kanyero jakabuoch kobita iluongo ni Wilson Ochuka. Wechegi bende iyudo kokalo mbui magwa mag Facebook kanyakla kod YouTube. Kabende kaka pile ote magi bende warwako namba wa en 23 machiegni. Riwruok mar jochiw thieth mar Kenya National Union of Medical Laboratory Officers ochungo ng'anyo mare kaunti ma Tharaka Nithi kendo nyiso jokanyo mage mondo doke tich mapiyo piyo e buseche 24 ka gikwayo migawo mar thieth mondo okonygi e tieko midhiero magikale. Kaluwore koda jagoro maduong' margi Pius Nyakundi gichungo ng'anyo kaluwore koda chik mar doho ma Meru manochungo ng'anyo mondo owe thuolo ne twak ewi midhiero mokwako jochiw thieth go. Jotelo mag riwruok mar lakteche pacho ka KMPDU okwedo gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi bang' kanolando chungo sach lakteche mang'anyo. Kotelnegi kod jakoma KMPDU bade ma Masawa James Githinji, jotelo go wacho ni ogibi weyo ng'anyo nyaka sirkal chop dwachgi. Koloso osiptal ma Thika level 5 kama chino mag thieth sani ong'ikore kaluwore kod ng'anyo no. Githinji osiemo tend od thieth no ewi geng'o ne jotuo mosewe thuolo mondo dog pacho kod kiko jotuo mantiere kod tuoche mopogore e ward achiel. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi nonyiso lakteche ni gidoge tich kapok ochopo ngeso ni gokinyi ka gitimo kamano tibiro riembgi e tich. Well, we understand that there are budget implications to hiring more doctors. To entertain the alternative is self-defeatist and is against Article 43A of the Constitution of Kenya, which stipulates that every person has a right to the highest attainable standard of health. Heavy workload and torturous working hours have resulted to avoidable death of 6 doctors in Kiambu County. Getting annual and sick leaves for the doctors of Kiambu has been a tall order. This is due to the acute shortage of doctors. And for that reason, we don't expect us to go back. There's no boat to take us back. The only thing that will make us cede our ground is only if the 19 items that took us on strike are obeyed, they are honored. We believe in truth, and when the government is not truthful, then we have no alternative that way than to make it. Pod mane weche go mag thieth ni Senator Makericho Aaron Cheruiyot to wachone sirkal onge kod go mag thieth ni Senator Makericho Aaron Cheruiyot to wachone sirkal onge kod omenda kata kago
mar chiwo omenda magedo mar kar nindo ne skund nyiri ma Kaptama kar chung od bura mar Mount Elgon County ma Bungoma. Mano ka Nyiro Cheruyot ogolo kwayo ne lakteche mondo doge tich kaluwore koda pek mar uchumi ma pachoka. Ni shida ambayo imetupata, mgomo ya madaktari, na watu wengi sana wanazidi kuumia. Ningependa tu kuzungumza na ndugu zetu madaktari, tuwaambie tumesikia malilio yenu yale mnasema, lakini tungependa pia nyinyi mtusikie na muelewe yale tunawaambia, kwamba kama vile rais anawaeleza na vile waziri, kwamba kuna pesa kiasi fulani hatuwezi kupita ya kulipa, sababu nchi yetu nyinyi mnajua pahali tuko. Tumewaambia, tumesikia malilio yenu, tunawadhamini, tunawaheshimu, lakini wale officials wenu wa KPMDU, tafadhali hata nyinyi muwe na utu kidogo. Muangalie taifa yetu, mjue ingawaje Kenya inasemekana kuwa ni nchi kubwa, bado sisi ni nchi maskini. Hatuwezi kuwa ati intern. Unajua intern ni mwanafunzi ambaye bado anajifunza. Tukisema intern alipwe 1,200, jameni nyinyi mko na pesa ya kulipa interns 1,200? Sababu serikali haina pesa ingine, ni ile ushuru ambayo unakata hawa wananchi. Koth mapek mosebedo kabuorore pacho kama ngima medo kelo lal modhuro ne oganda. Riwruok mar jo Red Cross yango ni sani ji 5 ngimagi oselal kama heo gana 10 oseyudo hinyruoge mopogore. Familia ma heo gana 4 osedar e miechegi nikech oula mikelo koda koth mapek. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E kaunti ma Kisumu, e sub kaunti ma Nyakach, ma omiere 100 sani pi opongo kendo thoth jodak oseweyo mieregi kadar manyo kar jot e kinde ma gigeno yudo resruok. Kaunti ma Tana River bende sani midhiero mar oula weyo ka jodak dar kamanyo kuonde ma ginyalo jote bang' mieregi kaachiel kod tesendo bila makono pi pongo gino mani ochuno jo Red Cross mondo chopo resgi. We need to upscale the level of intervention to now settling people higher rather than moving people higher. That is the gospel we are preaching. Kaluore ni oula makama en gima osebedo kathung'o kaunti no kinde ka kinde. Jotelo jiwo jodak makono mondo koro beda kicha mar geng'o masira mora mora minyalo kel kod oula. 2018-2019 we lost 12 people. In the floods of El Nino we lost 21 people. Now we have had, at the onset of the rains, we've lost two people who are caught up unaware. Floods are passing and then they were not prepared that floods would pass here. And they were caught up. So there are many people who have been caught up in those situations. What we are appealing to the people now is not for them to wait. They should not wait until they succumb to the floods. The rivers are swelling. We've been disrupted, like he said, on the roads. Up to now, we are managing it. So today, I want to assure our members, like His Excellency the Governor said, that in Tana River County, we are ready. E county ma Nairobi kod alworane, bende kodh noseweyo ka jodak ok nyal chopo kuondegi magidakie. Jodak mawuok Syokimau e kaunti ma Machakos yango ni yoregi sani ok lure nikech koth machwe piny maru. Jowuoth matiyo gi yore kaka Kiungani, airport kod Mwananchi yango ni kata kaka gichope miechgi onge nikech yorego okethore mokalo kendo koro gikwayo kony mapiyo. Gari inasimama huko bali tabeba vitu kutoka huko mpaka huko. Tena iko na matope, hakuna mahali naweza pitia. Naomba mwenye amepewa hii barabara atengeneze kwa haraka ndio tupate barabara nzuri mahali tunaweza pitia. Nyakasani jo Red Cross yango ni oganda mar Homa Beach osewito ngimagi. Jogo moseinyore romo gana 398 ka jogo moulo sedaro gin gana 4,363 nyaka ne koth chakre. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jod bura mag Azimio chano chwalo paro mag thicho oko jatend migawo mar pur Mithika Linturi
kod nyawadgi mar thieth Susan Nakumicha juma manyien. Jaod bura ma Matungulu Stephen Mule kod nyawadgi ma Bumula Jack Wamboka seyo Linturi kuom miyo jopur mbolea mabandia e kinde ma Nakumicha to yudore e mbero maliet e wi ng'anyo mar lakteche. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, nyawadgi Eugene Wamalwa kod Mwangi Wairia mar Usawa osiro chung makamano e kinde nyasi mar dhialo tendo ganda Jowanga e kaunti ma Kakamega. Chris Owino nigi ler mathoth. Ndalo machuok kende tok jatend migawo mar pur Mithika Linturi nyiso duol mochune ng'iyo rang'eng mag mwandu pacho kae KEBS mondo kaw ting' e wi seyo mar mbolea mabandia. Siasa mag gole apisi kaachiel kod gwaro mondo ogwe tao osechako makoma. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa mar DAPK, Mwangi Wairia mar Usawa Party kaachiel kod jood bura mag Azimio okaw chung' motegno Linturi nyaka oge apisi kaluwore kod mbolea mabandia mosebedo kae uso ne jopur pacho kae. If you are going to kill the breadbasket of Kenya, you are like killing the golden goose that lays the golden eggs. This is economic sabotage. And we're here demanding today that Bwana Linturi must leave office immediately. Tumeambia ndugu yetu Jack Wanami Wamboka, pia analeta mswada for the impeachment of Bwana Linturi. All honorable members of parliament, please support that motion so that we can get rid ya wakora ambao wanaumiza wakulima wetu hapa kwetu. Sisi kutoka Central tunaungana na Wakenya wengine kwamba kupatia wakulima mawe ukisingizia ni fertilizer, hiyo ni matusi kwa Mkenya, matusi kwa mkulima. Mbolea fake hatutaiwachilia. Shida yetu wa Kenya usahau sana sisi. Wacheni kuangazia kina Linturi peke yao. Angalieni serikali yote hii ambao kila kuchao wanaongeza gharama ya maisha. Jaod bura ma Bumula Jack Wamboka kod nyawadgi ma Matungulu Stephen Mule chano chwalo paro mathicho oko ya apisi Mithika Linturi e juma manyien. Mheshimiwa Ruto, wewe mawaziri wako wameshindwa kufanya kazi. Na ndio mimi nimewasilisha mswada bungeni wa kumfuta kazi Mithika Linturi kama waziri wa agriculture. Ile kazi Mheshimiwa Ruto ameshinda kufanya ya kufuta Ruto, ya kufuta Linturi na ya kufuta Susan, atafute mawaziri wengine ambao wanaweza saidia Wakenya. Msimamo wetu ni moja, daktari apewe pesa yake, mwananchi atibiwe, na hata kabla ifanyike tuweke orodha ya wale watu ambao wanalia, wana mauti kwa sababu ya serikali kukosa kusikiza madaktari. Kopogore gi Mithika Linturi, jood bura mag Azimio bende chano tero e od bura paro mathicho oko ya apisi jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha kuom koso chopo e winjruok kod lakteche e wi ng'anyo margi masani dhi nyono dwe achiel. Lakini hapa Kakamega County gavana aliannounce wale wenye uko strike tunawafuta kazi kwa sababu sheria inasema, labor laws inasema lazima ufanye kazi ndio ulipwe, na hawatalipwa mshahara wale hawaendi kazi. Na kuanzia next week tunaandika madaktari kwa locum basis na hospitali zetu za county zitaendelea kufanya kazi. Unajua Bwana Sabina, mimi nimekuwa gavana. Hii mambo ya madaktari si mambo ya kutishatisha watu. Hii ni mambo inataka mukae chini na madaktari na mtatue mambo yao. Watu wetu wanapata shida nyingi kabisa. Ukienda hospitali hakuna madaktari, watu wanakufa, na sisi bado tunaendelea kuwatishatisha. Hiyo haitasaidia sisi. Nyinyi enda hata ukiandika hao wengine mnasema utawatoa wapi? Agetimore kinde ma jaod bura ma Mbeere North Geoffrey Ruku bende dhi nyime kod kawo sei mar jood bura mar thicho oko Mithika Linturi. Telo gi ne loso e kaunti ma Kakamega e kinde nyasi mar dhialo higni 50 mar oganda Jowanga. Chris Owino, Ramogi TV.
Piny owacho olando golo omenda mag chulo wede jogo manowito ngimagi kaluwore koda monj mag lee bunge kanyakla kod jogo manoyudo hinyruok kaluwore koda monj makamago. Gigolo kidienje mopogore mag chudo moting'o chudo ne kethruok cham e puothe kanyakla kod chudo ne kethruok mag mwandu. E chudo mitime counties duto mapachoka, kaunti ma Kajiado oyudo maloyo $94,000 ne chenro ne, ka kaunti ma Bomet to oyudo $32,000 kuom omenda duto midhi chulji. Monj mag lee bunge pachoka osekelo midhiero modhuro moting'o thoe kanyakla kod hinyruok maricho ne ji. Odiechieng' manyoro jatend piny William Ruto nolando chielo kuonde rito lee bungu duto te mar geng'o lee kik donj kuonde ma jopiny odake. Kaluwore koda monj mosebedo, migawo mar limbe olando chako chulo jomosekale monj makamagi kanyaka sani ji maromo 7,000 idhi pog bilion 3 e ndalo 60 mabiro. Counties manigi lee bunge ema dhi yudo chudo mamalo, ka kaunti ma Kajiado yudo chudo mamalo kabisa ma en $94.5. Kuom mae, chudo mag thoe dhi bedo $46.4, hinyruok $23.9, kethruok cham $13.5, monj lee $9.9 kod kethruok mwandu $593,600. Maluwe gi chudo en kaunti ma Laikipia madhi yudo $71.8. Kuom mae, chudo mag thoe en $38.1, hinyruok $9.6, kethruok puothe $22.1, monj lee $1.7, ka kethruok mwandu idhi chul $133,610. Gwenge ma Kaluo, kaunti ma Kisumu dhi yudo $35.3. Kuom mae, chudo mag thoe en $18.9, hinyruok $11.1, kethruok puothe $4.3, ka monj lee en $218,400. Homa Bay dhi yudo $27.6, ka kuom mae chudo ne thoe en $18.9, hinyruok $7.9, kethruok puothe $187,372, monj lee $332,500, ka kethruok mwandu en $168,720. Kaunti ma Siaya dhi yudo $16.3, chudo ne thoe dhi bedo $14.5, hinyruok $300,000, kethruok puothe $1.3, ka monj lee en $257,000. Mogik Kaluo en kaunti ma Migori madhi yudo $2.2, chudo ne thoe dhi bedo $1.8, hinyruok $500,000, ka monj lee en $314,000. Jatend migawo mar lweny Aden Duale olero ne sirkal mar William Ruto ema biro tieko jonjore machando ngima jodak ma Hoho mar Okak. Kolose kar chung od bura mar Mount Elgon County ma Bungoma, Duale wacho ni biro chuno mondo giti gi yore makedo kod jonjore mag Al-Shabaab mar neno ni Jo-Kenya oyudo kwe. Jaod bura ma Kimilili Didmas Baraza bende dwaro migawono mar keto arita makare e alworano, kowacho ni jodak ni matek kaluwore koda njore ma kinde ka kinde. Mko wake serikali ya Trans Nzoia tuko na the president has put it in our manifesto that this will be the administration that will finish banditry and criminal gangs in our country. And as a Minister for Defense, I want to assure the people of Kenya, whatever it takes, whether we use our special forces, whether we use the Kenya Air Force, whether we use the National Police Service and other formation, we will firmly and decisively deal with banditry in the 7 counties of North Rift. Jodak e gwenge mag Aneko sub-county Manyatike nobago ng'anyo ka giywago rach mar apaya matudo Othoch Rakuom kod Aneko, mabende giwacho ni sani rach mare ochungo chenro mag wuoth kod ohala e gwengego. Gikwayo piny owacho mondo los apaya no mapiyo kaka dwarore, mano kanyero kaka inyiswa koda Jojuma. En apaya matudo Othoch Rakuom kaachiel kod Aneko e sub-county Manyatike. Apaya ni e kinde ka kinde bedo ga maodich kod weche ohala, nikech johala mag rech ma omo rech e dho wadhno ma Aneko tiyo kode ka omo kendo tero rech e chiro. Kata kamano, apaya ni sani odong' gunda
bang' pi pong'e kendo chungo chenro mag wuoth. Chagni ohanda kayoro pi kama luwo tama ya konywa uru kaka timo tama nena yora pika pile ka pile godundu nane Barang'wen tarik 2 Rauno dwa nego nyithi sikul 5 nikech pi kaluwore gi sida mar ndara. Wakwayo sirikal mondo okonywa wan jo aneko. Ondawo machuok wuok e dhowadhno mar Aneko, oganda tiyo mana kod yie, ka moko bende bano mana lepgi, ka giyoro pi ma opong' apayani. Na e puodho, to nyithindo a tulu masomo Aneko, to nyithindo moko ling'ore ka, ma konyo nyithindogo. Koro ka nochopo, tadhi aoma ng'o, yie, koro akelo yie akwang'o ka, akonyogo ji. Wathagore ma kata nyoro, odiochieng' manyore ka nitiere janeko ka manyore kowero Migori gik mawath 150. Nyumore pi maja biashara nolal. Moja, watoto lazima wapite kwa maji ndio wafike kwa shule. Pili, watoto lazima wapite kwa boti ndio wafike kwa shule. Bang' chiwo ywakgi kuom kinde malach, jodak ma Aneko ne owuok oko kendo bago ng'anyo ka giywago rach mar apayani. Ongea pikni wachani okringi. Nyithi sikul onge kaka nyalo somo. Omiyo wakwayo nika yie jatelo Honorable William Ruto. Boda anachukua 600 bali ambaye anaweza kuchukua 200 ananichajia 600 nifanye nini? Lazima urundara wawinyo matek makata yor migawoni magago modeko. Jodagi ma Aneko wacho ni rach mar apayani osechungo chenro magi mag ohala, gino mosemiyo nweng'o margi koro dok piny. Sani kumwanya tere rech onge nikech ndaro pong'. Kech nego nyithindo sikul olor kidhi yaw sikul kaka nyithindo dhi sikul onge nikech kumwa tere rech onge rech obaro banda te mier. Johan Rech ma osebedo ka tiyo kod apayani wach ni gitiyo kod omenda mathoth e sombo rech margi ka wuok e dhowadhni ma Aneko nyaka chiro. Onge sama biasa to wanyalo goye madhi thuru maber. Wana gi shida sate kwa kowo mzigo wagore pi wating'o mzigo gi wiwa kwa kowo kwa miyo joboda en pesa mang'eny biashara maronego wayud nyithindo chame udi orume boda te. Niche chon ka niche dala berga ne biro nyaka dho pi ka ohandwa gi dho pi sani wakawa pi ko boda samoro wating'o gi kat gige wago chope chiro modeko. Jodagi ma Aneko ni rach mar apayani osethiro kata yoregi mag yudo thieth nikech onge kata nyamburko manyalo tiyo kod apayani. Mondo wahinyore ka nyoche ka nitiere nyathi manyako manyonyuol ne obiro marach kata kaka tere Migori district hospital onge. Wahinyore. Giwacho ni apayani ma Aneko osebedo ka itiyogo kod moko kuom josiasa e kinde kampen kuom higni malach, ka bende bang' yiero to onge ng'at ma koro wuoyo e wach apayani. Gima timore Aneko wakani en gima rach nikech wago kura pile ka pile to ok ji okonywa. Apayani mochom Aneko nyaka sani koro obedo mano bende koro ganda ok tigo nikech pi bende nyaka sani koro pong'o. Osino kata johala mondo koro ti kod apayano madhi got kachola ka bende kanyo ma koro gitiyo kod yedhe mondo koro gitiyo Aneko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya George Juma kuom ripot machalo koda mano mabende wageno ni jotelo winjo ywak mag jodak makono kaluwore koda chal mar apaya mabende sani koro giywago mahinyo chenro magi. Mana kaka ineno batha kanyero en wendo marwa mar mine wacho ka entiere studio ma Kisumu mabende waduogo kode bang' kinde machok mondo wago mbaka e weche mag ohala. Kawuono wang'iyo ohala, uchumi kanyakla koda yuto. Ibende inyalo tudi kodwa nikech maendi en wach mabende omako ji duto te. Mana kecholonwa ote magi kata pachi e lai marwa mar ote machuok 2-3-000. Mana mapiyo piyo moko kuom ote mwantiere godo. Mendi ogot kantiere uyo maragengni. Aparo ni sirkal onego range innovations mitimo gi nyithi school. Nikech ne waloso simple flood alarm manobedo recommended gi jo climate manyaka nulande Ramogi TV kanyo to nyaka sani poko ti kode to waneno ka piyo ula sani hinyo ji. Nyaka kao ondamo mondo gadget no ochak tiyo. Erokamano ahinya kuom ote mari. Alfred Oluoche wacho neno Ramogi maler kabisa. Erokamano ahinya kuom ote mari. Eriko Demo ka chunge kanyamkago. Ibende erokamano wacho ni sirkal olose holiday opargo gimotimore nade kanyo ka yudi maber ahinya. Karo kawo Kisumu Siri wacho ni jok mane leo nego ber mondo sirkal to ochul kaka giwacho no. To joma nonegi polise maandamano gito chudo mar gito ok bi. Mano kanyero ote magi. Aneno ka sirkal owuok kod lakteche e private
oke public kate pulpit kaka timore gi saniro kama na yenya ibende ote mari Eric Nyumba ka entiere Kisumu iwachone iluo chenro mago mag oimori wadhi mane yueyo machoka waduogo twak marwa mar mine wacho. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100 kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100 kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa akaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi. Alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa. Iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Skiza chapa. Ushinde. Soma jina lako. Bernard Wafula. Msungu. Bernard Wafula Msungu. Unapata shilingi ngapi? 50,000. 50,000. Yeah. Kuna gift hapa ambayo Ndio. Nambari ya Skiza chapa ni 0709 767000. Asante sana ndugu Bernard. Nashukuru sana. Asante, chukua check toka nayo. Unasikia vizuri? Asante sana. Asante, barikiwa. Skiza chapa. Ushinde. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michange. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Machiegni chendo wa mara jumani mano mara mine wacho kawuono walosewi ohala uchumi kanyakla koda yuto kabende mendi kaluore koda yuak mabendo sebedo kuom johala mapachoka kaka ohala tek. Jopiny bende yuak
ni ngima tek kendo nengo mar ngima oidho. Ewi mano gi nyaka sani en kanyero ni maromo milion 1.5 mag ohendni matindo ondikore pacho kendie. Milion 5 gin mago mabende ok ondikore. Gi nyaka sani e higni mabende okalo oseland kanyo ni maromo kembe 2,000 mabende nitiere pacho ka oseloro kendo dhi timo ohala e pinje malibamba. Mano kanyo kagiwacho kaluwore koda omenda mamalo mitimo godo ohala pachoka. Kata kamano kawuono wadok piny kendo wawuoyo kod achiel kuom johala mabende tiyo e kaunti no ma Kisumu mondo wawinjane to chenro chalo nade. Wantiere kode e studio ma Kisumu mano Dorcas Atieno Obiero oyimore. Oyimore ahinya. Mana kamano ero inyalo mana ulori matut ne joneno mondo ging'eyi matut. An gi nyinga iluonga ni Dorcas Atieno Obote. An nyar Kochia, Homa Bay County. Atimo ohala Kisumu County kae e chiro mar Kibuye. Asetimo ohala kuom mai ika mar adek mar timo ohala. E igni adek gi inyalo pimane to kane chako gi sani nitiere lokruok mosebedo kaluwore koda lwasi mar ohala. Kaka nachako ohala ka pimo gigni iga mana chake nachako ohala ka ohala dhi maber kabisa. Ohala ne ber, pesa manitimo godo ohala ni nyalo chako gi pesa matin ma in godo. To sani kapimo kama sechope gi pesa mana chako go, ng'ato ok nyal chako gi pesa matin. Chako ohala sani dwaro pesa mang'eny. An kana chako auso kitungu. Kitungu nachako gi pesa matis mar 30,000. Sani 30,000 yudo ka ichako go 30,000 yudo net 5 kende mar kitungu. To chon 30,000 ne nyalo kawo almost 1 ton. Koro gik moko selokore mang'eny kabisa. Dorcas mana lerwa ne to kitungu mabende iuso mondo wapim matut ohandini. En mano ma igolo kanye mondo ikele Kisumu mondo iuse. Kating'e ni sani bende wayuak ni kitungu onge kendo beche ni malo kabisa gi sani. Kitungu wagimo kitungu piny mar chwele. To kaka sani be oonge wadok waome Ethiopia nyaka Tanzania. To kaka waome piny tek yudo ka waomo kitungu koth chwe alafu transport cost be fuel beche omedore. To kitungu mondo ya kucho mochop kayo ochopo gi bei marach. Beche tek yudo ka nengo ichopo gi nengo mamalo to piny kae be pesa onge. Ibogo ne ng'ato ni kilo sani kaka wawuoyo ni kilo en siling 200. Kinyiso ng'ato ni kilo 200 ng'ato goyo. Ng'ato wacho ni onyalo tedo maonge gi kitungu. Koro mano be inyowa kaka johala. Mano tadiere mano mbaka mabende ji mathoth goyo sani ewi bech kitungu. Koro isenyiso kanyero kaka ohala ne chalo gi kinde cha to gi lokruok mabende iseneno gi sani. Iwacho ni sani weche tek bech transport mabende iwacho osemedore kuonde mabende osebedo kugole kitungu bende lokore koa pacho kendi chwele nyaka pinyno ero mar Ethiopia. Ere kaka in koro kaka johala, ere kaka itimo mondo idhi nyime gi ohandi? An kaka johala gima timo manyalo konyowa en kaka wakao hola kuom grube wa ma wan godo mag mine. Iyudo ka mine mang'eny nigi groups gin gi grube matindo tindo mwariwore waolo loan kuondego mar bank ok rom. Iyudo kidhi e bank samoro ni kao mar bank ibiro go timo godo ohala ikwamo. Koro chuni dog iwuo gi mine weteni mondo uriuru omi matin timedo godo to wasuda nyime. Ing'ene wika hola ni bende aneno report ma ogol ni ahinya bengi ma pacho kendi sani koro yuak ni atamalo 60 mag johala sani ok chul hola ma bende ne gikawo. Iwacho kanyo iwach pekno ma bende giwacho ni thoth johala neno pek e chulo hola gi. Sani koro uweyo bengi udhi ulungo merry-go-round koso table banking koso mana chama mag joma mine. Waluongo ni self help groups. Pogruok mar interest e kindgi. Hola mag bengi. Dhi nyime. Wacho ni hola mag bengi sani gimalo kidhi e bank ibro teri yani yudo ka ohandi no ni dwaro time urgently. To ja bank bro ng'isi ni idhi e process mang'eny. Ifilo form,
idwaro ni kel joma ng'eny to kaka wane self help groups gi kwalore pesa waseng'ere matut wang'eyo ng'ato ka ng'ato kaka nyalo duoko pesa no. Koro macha yot imiyi matin tisudogo mana mos. Bengi sani luoro ahinya koro waling'e ni en gima itimo pile pile. Giketo ji e process malong alafu pesa be ok gimiyi in time. Koro waolo pesa e grube wa matindo mag mine. Mine oherore kabisa. Mano tadiere kaito ing'e ni sani bende chenro mag hola kata omenda maluorore. Nitiere kod Uwezo Fund, nitiere Youth Enterprise Fund, nitiere machielo no mar ngaf ma bende ichiwo ne johala gi sani. To ahinya wacho ni kaluo thothwa ok kawo pesa gi giluoro hola gi. Ang'o momiyo? Koso in inene nade opogore gi kaka iwacho? Opogore kabisa, ok ni ok wadwar pesa gi. Pesa gi ok chopnwa kaka wan johala, to kokel pesa ng'ato ka ng'ato ero pesa. Wan kaka mine pes ngaf go osechopo lakini ok chopnwa kama wanyalo dwaro. Ing'e ni ng'at mamiyo nigi dwaro mang'eny. Kaka wan watimo ohala, mine kaka waloko kama ohala yudo kawuono kiny olal. Uwezo Fund kata ngaf go kobiro kawuono wabumako godo ohala. Koro kiny gima kiny ok ing'eyo ohala lal gi yuto. Samoro yudo pesa no itimo godo ohala. Pesa no kinyal chung godo michung godo mno andi machung. Nyaka imany gimichomo godo. Emomiyo wamanyo pesa e bengi kata e grube wa mag mon mwan godo matindo e chichni wagi. Kama koro ne customers magu, nikech customers be nitie mondo ibed ja ohala, customer be nitiere. To customer ne bende oyuago pek mar ngima. Ere kaka koro uneno nutiyo kanyakla e yo mayot? Customer mondo wakonyre godo mayot. Sani ka wang'iyo pinywa mar Kenya ni ngima tek malo. Ka ngima tek malo wambe wainyore piny kae. Pesa ka onge malo kae be pesa onge. Koro gima wanyalo ng'iso kata gima ber gi customers neno habari pile. Ging'e ni piny tek. Nitie matin ma wabet gode e winjruok ma yie ni ngima tek to gikawo mana matin to wasuda nyime. Kamano ahinya neno moko kuom ote ma bende donjonwa kendie. Giwacho ni sani piny tek, johala bende ger nyowuoyo. Itemo mondo inyiepi kaito e bende okelo gero. Giriembo customers mondo ilosane kode. Mani wache nang'o? Kanyalo duoko gero samoro nyalo biro gi lit ma in godo kaka jakel mwandu kata johala. Kaka sani chwele Kenya kae kata Nyeri kitungu onge kaka nauso kitungu. Ikelo kitungu mabor kaka Ethiopia koro ibiro use chiro kae. Iyudo ka customer be samoro kalo ni matin. Koro kiketo gero ni matin, customer ng'eyo ni karotek ka jause mager kamae. Gero nen mana mar kelo mondo wawinjre gi customer. Iloso line ma ng'ato kik kal. Erokamano ahinya. Penyago ni to okenge mage ma koro nego kaw kapok ochaka ohala gi sani ma bende weche tek. Kapo ni ng'ato koro dwa donje ohala sani to jo ohala bende ywak ni weche tek. Koro itimo nang'o? We ohala koso donja? Ohala en gima ber gi ohala ni ohala iyuto pile. Ichako mos. Kapok ichako ohala nyaka ibed piny minonri ni ohala michako ni ichake nade. To mondo ichako ohala nyaka ibed gi capital, gimiluongo ni pesa michako godo. Ikuongi ibete chiro, ing'e ni chiro ni adwa uso ang'o, timanyo kama ber ma chichi ni nyalo usore maber. Timanyo be product maber minyalo uso. Kisechako ok tek, kawacho ga pile ohala ni ber. Wan kaka mine matindo be wahero ohala yudo pile, tindikori kendi in iwuon. Samindikori be nyaka ing'e ni ohala ni sama dwa chake, kiyudo matin kawuono ok icham te, ikano koni be idhiro godo ohala. Ohala chako ok tek, ichako gi matin no to mos igero wandi no tisuda maber. Ng'ato bende wacho kendi ni johala masani okonyore gin johala matimo ohand chiemo, nikech jo Kenya to nyako chiem. Koro penjo ni to ng'ama dwa donjo ohala odonje mar chiemo koso tim nang'o?
kaka se wacho ka duoko jawinjo mara riyo cha, ohala itimo ing'iyo ni ohala ni kidwa chako time, kamitime ing'iyo ni kamitime no be ohala no nyalo dhi kamano, lakini wan kaka jowand chiemo nikech ji mang'eny uso kitungu to lakini kiuso kitungu kama kitungu ok onego oyuse kata kama ok dhi maber ok bidhi, nyaka ing'i ni ohala midwa timo ni to ikete kanye, nyaka ing'i kama ikete ohandi ni to ohala moro amora dhi adhiya maber. Mana kaka iwacho ni ji mathoth ok idiyudo ni ng'ata chiele matimo ohala chiel kende, kaka in miuso kitungu, ji mathoth bende uso kitungu. Ere kaka koro ing'iyo ni in kod customer gi ma bende iwacho ni loyal customers, customer ma bende ong'eyo ni en kodwa kitungu to manyo mana dar kaso kodhi koma chielo? Mondo i maintain customers gi products gi, nyaka ibed gi mwandu maler. Iyudo ka jirandi uso kitungu, to kitungu ni ler mar kitungu ni kata ler mar mwandu ni ema nyalo miyo mwandu ni ousre maber. Gi kaka iwuoyo gi customer. Customer en ng'ama idendo. Customer kata ineno kokalo ni matin to inyiera inyiso customer ni customer kawuono ka en kama kiny walos kama. Thoth johala sani bende inyisogi mondo giti gi mbui kata lony manyasani mar medo ohandgi kata medo yuto margi. Ibende isedonje makamano, to kapo ni en kamano to magi mitiyo godo? An atiyo gi yor mbui mar WhatsApp e timo ohanda. Kachope chiro kacha ama ket products ga agoyo gi picha ta post gi e WhatsApp na kanyo, to customer koseneno kaka mwandu ga goler to customer nyalo gocho na tiyo gi business WhatsApp to ng'isa achiwo order alafu adeliver. Erokamano ahinya, erokamano Dorcas Atieno mano Obote kuom loso kodwa sani. Sama koro waloro wachni mogik ne johala, inyalo mana jiwo gi kaluwore koda twak makawuono? Anyalo jiwo johala matindo kata manie ohala ni gimiluongo gi dho kizungu ni persistence. Nyaka ibed jakinde wala mitimo, to nyaka ikung. Kiyudo matin kawuono ok icham te, ipogo nus ichamo kawuono, iparo makiny ni kasto gini odok chien to kiny ni tim nang'o. Kendo anyalo kwayo sirikal mondo okonywa kaka johala matindo tindo. Bank ok rom kata self help group ma wan godo matindo tindo e chiro gi ok nyal romo wasani ngima tek. Ka ginyalo generate nwa income matin maya malo makonyowa kaka johala, wanyalo mor sana. Erokamano ahinya kuom loso kodwa odhiambo makawuono kendo mar jiwo jowinjo kaluwore koda ohala, weche mag uchumi kanyakla kod yuta. Gino ni gikawa achiel ariyo adek moko ma gibende gibiro bero godo ngimagi. Erokamano ahinya Dorcas. Gikanyo bende emochopo godo giko twak maro modhiambo masani ma bende wantiere godo mano mar mine wacho. Wadhi e yweyo machok ka waduogo to wadhi nyime koda weche manyien. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Na kusote. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Mimi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikila mwadhini wala lamteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapa hapo. Ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money.
Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamhusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza, Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Machiegni kendo jaoda jatenda piny Rachel Ruto tudore koda jotelo mopogore mauke kaunti ma Kajiado mar yango chenro mopogore mag dongruok. Kod ose nyasino, Rachel Ruto wacho ni chenro moyangi mag ohala kod dongruok gin mago makelo dongruok ne ji giwegi kanyakla kod jodak mag gwengego. Nochiwo mashinde ma nengogi romo milion 19 kokalo aguch omenda mar ngaf ne chenro makamago. Wako nayo ikuwe ya biashara, ideas na modern ideas, kwa hii traditional knowledge imeanza. Contractor kwa site ya hiyo soko ya Ngong ya ajira. Vijana wengi wako nyumbani, lakini ukijaribu katika hizo technical courses wafanye. And our first December we did one of the biggest goal, na ilikuwa it was ukiona a piece of art kama hii ambayo imeshonwa, huyo mama amechukua muda mrefu sana kufanya hiyo kazi. Let us put it in our heart and our desire to get market for these women. Tutahakikisha kwamba mumepata soko kwa ajili ya hii kazi. Na sio soko ya brokers, ya kukuja watu wengine, wewe ndio umefanya kazi, alafu mtu mwingine ndiye anatengeneza faida. Tunataka wewe ambaye umefanya hii kazi uweze kupata nini? Faida. Wacha tuone wakina mama waweze kusaidiwa pesa. Maana pesa ambaye inapewa mama, pesa ambaye iko kwa mkono ya mama, inafika mashinani na inafikia kila mtu. Jaod Jalup jatend piny Dorcas Gachagua oromo kendo jiwo ting'o ngima mond liete mapachoka mowacho ni ojwang' kendo ok dewo. Romo mano kelo kanyakla mond liete maromo 1,200 mauke kaunti za par mapachoka. Pastor Dorcas ojiwo gi mariwore lwedo kendo timo ohala makonyo ngimagi. Kokalo chenro mar ting'o ngima mond liete pachoka, Pastor Dorcas omedo ni odhi sirogi e weche mag ohala kod mamoko mag yuto. Na pia wameweza kujijenga kiroho. Na ndio maana kwa sababu ya utukufu wa Bwana, leo tuko nazo kaunti kuu. Esther kwa kuweza kutuelezea visi ni wamama wajane wachache. Baba isire kuma sisi tutafanya kazi pamoja na nyinyi, na Mungu atabariki kazi ya mikono yetu, na sisi tutakuwa waobaji. Sisi ndio tutawapatia, sisi tutajenga manyumba, na hizo manyumba zitakuwa zinaitwa manyumba ya bibi za Mungu. Watoto wenu hawataangamia, biashara zenu zitanawiri,
Mamangu alinishika mkono, akanisaidia, akanifungulia biashara. Nikaanza kuuza mboga na nikakaa na watoto wangu. Kwa uwezo wa Mungu, watoto wangu walisoma na wakamaliza shule na hata niko na daktari. Unapofanya sala zako, uwe ni wenye kukumbuka wajane, wenye katika hii program na wenye pengine wanataka kujoin hii program. Don bura mar UDA osingo timo yiero mag kor gwenge yo mahuyanga e chendo machakore giko dweni. Jagoro mar UDA Cleophas Malalo wacho ni gikore ne tielo mokwongo mar yiero machakore tarik 26 kowacho ni odhi timore maber. Malalo medo ne gidhi chwalo yiero gi mag kor gwenge e yor lony manyasani, mano mar neno ni obedo gi ler komedo ni time e yor mbui en okang' maduong' mar demokrasia mar yiero. Okwayo jogo mamanyo lemo mopogore mondo tigi kinde mag welo mar usore ne jopiny. Kamano bende okwayo jopiny omed dikore kaka jokanyo mag duond burano, kowacho ni duond burano orwako jite. Nyaka sani giwacho ni gisechugo komiti mabiro winjo ng'ur mag yiero kaponi biro bedo. UDA inaenda kufanya uchaguzi kutoka polling center mpaka nationals, na party leader wetu wako na himizo kwa all leaders in UDA kwamba muwe na hakikisho kwamba UDA inaenda kuwa na free and fair elections. These are going to be the first grassroots elections conducted electronically, kwamba tunaenda kutumia mtandao wa digital kupiga kura katika polling center yako. Registration is ongoing, and for those counties which are coming in phase 2 and phase 3, ensure that you register enough members so that you can be voted in as a leader from your polling center all the way to the ward, sub-county, county, and up to the nationals. Jotuo mano mantiere kaunti ma Siaya oyudo thuolo makende mar yudo thieth ma onge chudo bang' chendo mar M-Pesa Foundation keto kambi mar thieth matiyo kod lony manyasani e ndiko moro ka moro e simbegi e neno ni jodak duto oyudo kony kata bang' thieth manono orumo. Jakom mar board mar M-Pesa Foundation Joseph Ogutu olero ni okang' makamae mar tiyo kod lony manyasani e chendo makamano biro neno ni jotuo ok yud kony dichiel kende kendo gibiro yudo thieth e ndalo mabiro ma onge chudo. Chendo nono chiwo ne mine 50 mapek mich mar Mama Park e osiptal mar Rufaa ma Siaya e kampen mag chiwo puonj ne mine mapek mondo konyre e kuonde thieth. Gavana ma Siaya James Orengo puoyo chendo no kowacho ni okelo yweyo ne jotuo e kindegi mang'anyo mar lakteche dhi nyime. Siaya, we got a big disease burden, especially in the area of communicable diseases and others, including malaria, TB, HIV. We are making strides, but in making those strides, Safaricom has come in handy, the foundation has come in very handy, because they are going to offer care and drugs, particularly for malaria, in this medical camp. And I wish that you had a permanent presence. All of us have a vested interest in ensuring improved livelihoods for our people. So the focus today is a medical camp. And in this medical camp, we've come in with specialists in a number of areas. We are leveraging technology to ensure that the people that are seen today can be followed up post this camp. So it is not just a one-off. Those who have conditions that require follow-up, you will be followed up. Koro wane pau tuke kuma tuke mag skunde sekondar mano bagi skund sekondar ma Machakos Boys gikone orumo ka timbe ariyo kende emoloyo kombe mane giloyo higa mokalo. James Opondo nigi ler mathoth kowuok e kaunti no ma Machakos. Tim mar Musingu kaachiel gi mano mar Butere timbe ariyo kende ma oloyo kombe mane giloyo higa mokalo e tuke mag sikunde sekondar tam mokwongo mane bagi kaunti ma Machakos. Butere noloyo joloch higa mar 2019 Buruburu points 48 kuom 41 kendo kawo kombe mar tuke okapu kende nyiri. E kidieny mar yowuoyi tim mar Dr. Agri ma gin joloch higa mar 2022 noloyo tim mar Agoro sare points 56 kuom 54. Ugandans play wonderful basketball. And for us to make a breakthrough, we have to train so hard.
In our maiden appearance there, we match position 2. And I believe this time around, if we focus well, we'll bring the trophy to Kenya after a very long time. Manakaka finals mahiga mokalo tuke mag hockey. Team Martigoi nolojo chiga mokalo Nyamira gonde ariyo kumachel finals. Tigoi noloyo gonde ariyo mapiyo quarter mokwongo kokalo kuom jotugo Beatrice Osinde gi Diana na Machanja. Nyamira noyo piwangi gi gol kowuok kuom jotugo Shani Wendi. Finals Mario Musingu noloyo St Anthony Boys Kitale gonde adek kuom ariyo. Come to nationals from 2016. I've always gone back with silver. So this time having gold is such a great feeling. I thank God for it. We can't really say that we are happy, we are sad because we have lost our title. But I want to assure you that as we go to East Africa, because we are going with them, we are going to win. All Saints Embu noloko team mar Butula finals mag rugby tuka par kod abich koni gi koni kendo chulo kuoro bang' Butula ne loyo gi higa mokalo. Butula nobedo mbele points apar kuom adek kapok jotugo dhi e yweyo. Kata kamano loch nolokore bang' All Saints wuok chien kendo loyo points apar kod ariyo kuom apar. Tulikuwa tumecheza na hao watu kwa pool games na tukasoma kidogo, so we saw our mistakes and we saw their mistakes, so we have capitalized on their mistakes kidogo, and that's how we have won. Hata kama tudeka try, we knew their defense was very tough. St. Luke's Kimilili nobiro gi paro mayore kendo oloyo team mar Hospital Hill maginjo lochiga mokalo e tuke mag handball gonde 21 kuma 13 e finals. E kidieny mar nyiri Moi Girls Kamusinga noting'o kombe bang' loyo team mar Kwanzanze gonde 24 kuma 13. Tulikutana na Kwanzanze kwenye makundi, tukikutana nao finali, hiyo sio Kwanzanze tena yenye tulikutana nayo. Na ukweli walikubali ya masharti yote tuliweka na kila jambo tulilolifanya uwanjani lilikubali, na ndivyo wasichana wakacheza vyema hivyo kwenye ulinzi na pia ushambulizi. Because I was playing against my former team, so any tactic they know almost all of them, but always if a teacher teaches, the students will take in what is currently being taught. Jatin tudruok e kambi chaka mar Brookside magenjo chiw sir ene tuke mag sikunde sekondar. Wilson Okongo nolero ni jokudh firimbi notimo tich maber kojiwo jogo mamanyo jotugo mondo tigi kinde ni mar miyo rawere thuolo mar gero mich margi. Wan kaka Brookside Dairy puoch gi pak dhi ne jopuonj ma osebedo katiego nyithindogi e tuke mopogore opogore Kenya mangima. Kendo wan Brookside Dairy wabro bet gi wizara mar elimu mondo wane ni ere gima wanyalo timo mondo wami tukegi omed bedo maber kendo standards omed idho malo. Tuke mag tam mar ariyo biro bagi county ma Kisii dwe mar 8 ka timbe nyaka koro tim ikruok maber mar kelo kombe kowuok e tuke mag pinje Afrika ma Ugwe. Tuke mag sikunde sekondar orumo ayanga e county ni ma Machakos ka jaloch kidenje mopogore opogore bro timo ikruok ne tuke mag pinje Afrika ma Ugwe mibro bage piny mar Uganda e dwe mar 8 higani. James Opondo, Ramogi TV, Machakos County. Loch mag Chapadimba bade Manyanza Ubunga FC odonje final mar tukego bang' loyo Bandari Youth ma Mombasa gonde 2-0 odhiambo makawuono. Final mar tukego kiny nogoya lap ma Kenyatta Stadium mano makisumu. Obunga kiny norad gi Pas Langa mar Rift Valley manoloyo Ebwali FC mawuok Kimbo mar Kenya gonde 4-0. Korka nyiri Plateau Kings mawuok Kisumu kiny rado gi Barcelona Ladies mawuok Central. Joloch biro mi siling milion 1 kachiel gi yudo thuolo mar dhi Hispania kuom jumbe 2 mar timo orako. Tuko tayari hata wajaza hii kiwanja kesho, tuko tayari kuicheza. So wanaambia vijana purpose ya kuingia kwa uwanja ni nini? Kucheza. Uko na passion, yes. Can you persevere? Yes. Achana watu wa nje tucheze mpira. Na hiyo imetusaidia leo. Over 1,000 players who have taken part in this tournament now have digital profiles. What does this mean? They have the statistics of how they've been playing in the matches from the regional finals and now the national tournament. And they will be able to share this digital profile with scouts from all over the world.
Gitawe jaloch mar bonus e tugo mashabiki jackpot gitawn olieko kare duoko mag tuke 11 kuom 13. Oyudo bonus mar siling 230, 252. Osingo mar biro tiyo gi pesano e konyo chenro ma kanisa kod chenro mamoko mag dongruok e gwengi. Gitaw bende owacho ni nogeto yudo siling milion 3 miyudo ka ng'ato lieko kare tuke 10.